E duoko mar penj maduong' mar KCSE ma higani, kidienje mag somo 17 notimo maber kipimo gi duoko maket kod mago higa mokalo. Kwan mag somo 11 mamoko bende ne ok onyiso duoko makare. Somo ma kwano notimo maber e penj mar KCSE mar higa mokalo kiluwe kod somo mamoko kaka English, Kiswahili to gi Kenya Sign Language. Jopuonjre manyiri bende nonyiso duoko makare kipimo kod jowetegi machuo e penj 6 moriwo English, Kiswahili, Kenya Sign Language, Home Science, CRE kaachiel gi The number of candidates aged 16 years and below increased from 20,546, which was 2.13% in the year 2024, to 26.391 or 26,391, which is 2.65% in the year 2025. The highest percentage of candidates registered for 2025 KCSE examinations were within the appropriate age bracket of between 17 and 19 years, constituting 716,048, which is 72.02% of the total candidature. In the year 2025 KCSE examinations, 17 subjects recorded a significant improvement in performance, similar to the number of subjects that recorded significant improvement in 2024. 11 subjects recorded a significant decline in performance in the year 2025 compared to 10 in 2024. Duol mochung' ne penje pacho ka ne kokalo kuom jataa tije maduong' mar